Janeno mopand nonro mare onyiso doho kaka nokonyo achich mitudo gi nek mar jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were e yore mag wuoth nyaka ne chop kama nochiele gi magina. Kaka Cynthia Onyango leronwa, achijno olero ne doho ni nochule Sh50,000 bang' chwalo achich miyudo kod chielo Ong'ondo Were kod magina kowuok Buruburu dhi gi duogo, kowacho ni noonge gi ng'eyo moro amora ewi chenro mar wuoth makamano ne en mar chano nek. E tok dhoudi gi molor e doho ma Kibra, chenro mag winjo buch nek mar jaod bura machon ma Kasipul Charles Ong'ondo Were udhi nyime bwo arita mager e kinde ma janeno maraboro ochung' e bao kendo lero ne doho kaka nobedo. Janeno ni onyiso doho ni noluonge odhi Jakaranda kama norome kod achich mokwongo ma bang'e nobedo ng'at manochielo Ong'ondo Were kod magina. Kotiyo kod pikipiki mare, olero ni notero achijno nyaka kar luoko nyamburko kama nokawe migago kapok gidhi nyime kod wuodhgi. E kar dak ma Buruburu, achijno noromo kod achich machielo ma en jariembo mar nyamburko mar kido mar Toyota Crown marachar mani kod namba mar KAZ. Kanyakla, pikipiki no kod nyamburko no nomako yo nyaka e chuny boma Nairobi kama ne gichung' e kar keto mauta e paya ma Jogoo Road kendo keto mauta. Olero ni jariembo mar nyamburko no mar Toyota Crown ema nochulo omenda mar mauta. Olero ni achich achiel noting'o bag moro matin kendo tije ne en mar rito e kinde ma iluwo Ong'ondo Were e alwora mar od bura mamalo. Jariembo mar pikipiki no noluwo nyamburko mar Toyota Crown marachar mane en mar Ong'ondo Were e apaya ma Kenyatta Avenue, Valley Road kod Hurlingham nyaka gichopo e kar wilruok geche mayudore machiegni gi mbalariany ma Daystar. Ka achich nonyiso jariembo ni mondo chung' kaluwore kod dhugruok mar nyamburko. E kinde machuok bang'e, achich nolor ka en nowinjo mana muoch mar magina. Olero ni achijno noduogo kendo chikore e pikipiki piyo piyo kendo nyise oriem mondo wuog kanyo kod ng'wech. Ne giduogo Buruburu kama bang'e nochule Sh50,000. Janeno no oramo e nyim jang'ad bura Justice Diana Kavetsa ni noonge kod ng'eyo motelo moro amora gima ne achijno chano timo en nek, kowacho ni en notiyo mana tije mar riembo. Thuolo ni duto e kinde chiwo neno mare, janeno ni obedo e bwo arita mager ka neno mare koro bedo achiel kuom neno motegno mago kinde mag sirikal tudogo achich mitudo kod nek mar Ong'ondo Were kod jariembo mar mtoka namba KAZ kod kama nonege Ong'ondo Were. As we all know, under the Witness Protection Act, when such a witness is testifying in court, people are not allowed, or the public is not allowed to be in court. It's only the magistrate, the advocates, the DPP, and the court orderlies. Yes. So basically,